Jodak ma Lesori mayudore wi nam ei West Kadem obago ng'anyo mamuol ka giseyo jaket mwandu moro ma giwacho ni nyako kata okawo oyako lowo e dho wath ma kanyo. Giywak ni jaket mwandu no odino dho wath ma gitiyogo kendo rocho chenro mag lupo kod mekgi ma odiochieng' ka odiochieng'. Giwacho ni gisetemo twak gi jaket mwandu no mawuok e gweng'no ma bende giywak ni makogi ka gitiyo e dho wadhno. Sida man go nyathina ni e jela. Nyomak nyithinda 4 ni e jela nyaka sani. To mimako nyithindagi, to ineno yo momako nyithindagi. To an onge gima chiaye an go, kata kama modhi chiaye malong'o onge, dho nam diny. Dho nam diny, yiedhi bende wan go, to kaka chiki onge. Jaket mwandu manyo ong'iewo lowo ka an i. Jaket mwandu ni sama nyo ong'iewo lowo nyo jo wakwaye ni koyie dho nam watiyogo nikech wajolupo. Bathe kacha kung'iyo uneno yiedhi. Ochielo modino maonge kama didhi golgo yiei kacha kidhi nam. Gweng'ni ema loke, gweng'ni ema time gimoro amora. Ochielnwa nam, mok wanyal yudo kaka wakonyo. Mokwongo ni nyithindwa gi chwo wadhi e nam gidhi lupo. Sani kata yie olwar e nam ei pi kono, ok wanyal yudo kata kaka wakonyo nyithindwa, nikech kaka wanyalo golo yie wadhi kuro onge, dho wath mwanyalo konyogo nyithindwa mondo wadhi waam ei pi kono onge. Waseluonge mara nyingi kata ka mwadinone, ma wawuoyo kode, ma wakone ni jatelo, wenwa nafas mar dho nam, nam bende kik idinnwa. Pige ma wamodho bende ok beyo. Ka in ng'ama ber, miwa ratichwa mondo mi wande wabed kaka nyocha wabedo chon, kik wabed gi gino nikech wan be mwa warito nyaka mwandu ni gi. Ok wadwar ni